kuma jogo tiye. Zoning miyo japur koso chiro e yo makare. Nikech onego bed ni wabedo gi gima iluongo ni competition. Wane gima gidho ngere iluongo ni a liberalized market. Zoning ok en shida mar japur niang'. Japur niang' odwa nopur niange to yud chiro makare. To koseyudo chiro makare tichule wang' sa. Koro ng'ama nyalo timo ni gigo e sidane kata ng'ano dhi rego niang' Mombasa, mano ok sit japur. Sit japur en ni opuro niange, otere kambi tichule. Zoning en problem mar amila ma mago onego gi sort out kendgi kucho. Onego kigikelnwa wan jopur niang'. Keto japur niang' e jela. Ni in headmaster mar kamoro ni region moro. Ni in mipango ji. Ni factory cha imiyo tan. In kori kao tan 800. Factory ni kao tan 1000. Factory ni kao tan. Ok, mano ero ok en ohala. Waseneno kuonde ma zoning gi otimore. Kata mana neighboring countries wage kai. To zoning no nokelo total disaster ne jopur mar niang'. Nikech jo kambe ma iwacho ni esono bet piny to yalo to wacho ni wadhi chulo 1,000 shillings per ton nikech market wacho kama. In kaka japur ionge any choice. Onge gima inyalo timo nyaka imiya nyiangi e bei no nikech kata sirikal teme donje to gicho sirikal ni ma e market rate. But ka nitie competition to chuno gi mondo gibed gi gima dho ngere wacho ni innovative. Wanego innovation e sector. Koro an kaka ng'eye ni japur niang' en uhuru ne waseyudo 1963. Wach mo colonial mentality ma jomoko dwa kelo kano sahau. Free market. Nikech kambe makoro tinde wacho wach zoning gi. Kane obiro nyando ka kane piny lich ma miwani nopodho to chemelel gi moroni emodong'. To kikelo kibos to ne nitie koko ni gidonje son jomoko. To kibos nobiro gi wach miluongo ni soko huru. Japur mar niang' en huru. Nwaseyudo huru. Koro onge kaka jomoko nyalo chako wacho ni duoko jomoko e nyando sugar belt kae e jela. Nikech ne waseneno gima zoning nyalo timo. Kane miwani opodho, chemelil ne kao mana tan 200 kuom jumba 2 ma miwani. Same to Moroni. Jela no ok wadoge. Wadwaro ni japur niang' obed free. Itero niang' kumihero kamichulie. Mak mana ka nitie kambi mumiyi loan to nyaka imiye mana niang' mondo ng'ad loan neno to mano bang' higni ka dweche 22 kalo to kendo in free inyalo tero kamidware. Omiyo wach zoning